Ada penjo moro, nitie penjo moko ariyo kama dani mondo mi duoki. Penjo mar ni sama osefweny ni ng'ato samoro tuo koro donjo kuome, mani wacho cha. Ni ondinge koro chako rame, wi chako bare. En ang'o mowinjo bed ni timo nek samo yudo thieth, owinjo bed ni medo dhi nyime gi ocho koso owinjo bed ni koro iwene dwe daktari nikech koro tuo odonjo. Ing'e ni weche ma rem mikelo kod weche ma okelo kihondko ne chuny dhano, inyalo gagi agaya kod yath. To rumo tok gi rum nyaka obedie thuolo moyudo hocho malong'o. Ibro gagi agaya. Kendo nyalo bedo ka donga wacho ni mama ne higni 8. Ka koro konena nena kanisa mora mora to chunye gaga ni tip. Koro inwang'o ka daktari odhi omiye yath ma koro iluongo ni yadh anxiety kata yadh panic. To kanwa romo kode to kanwa bedo kode ma wabedo kode nyaka saa 8 otieno kitimo ne hocho. Anda wacho ni nyaka sani en koro ng'atno mosedok kendo odok nyaka lemo. Okay. Ntiere